Opakruoth nikora mugiro kama nenya kumketera mugi TV kaneno kanya sayo yeno choko chope chenro maro imore kama bange to buch jopiny wabrogo mbaka gi Reverend Professor David Kodia mano bishop mar ACK Bondo gimumi wadhi wuoyo kode en ni ng'anyo osebedo mang'eny pacho ka to nitie joma sayo kanisa ni kanisa oling, nitie joma bende sayo kanisa ni kanisa masiayo rowere gichung' kanye mane mbaka mwadhi goyo gi the right Reverend Professor David Kodia mano bishop ma ACK Bondo ibedwa erunjo pachi ari adeka uchiel nono eka kinyalo yudo wan nyinga kaka pile Trevor Ombija Jandingo Panga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakuar Guok Ocha Pesa Magi weche manyien mawango. Watabaki na heshima, watabaki na utajiri na sifa za aina yote, lakini hawatakuwa na amani katika maisha yao. His last words were, I love you, see you soon. Familia mar Albert Ojwang oyuage kendo medo sundo sirikal mondo migi ratiro ewi nek mar wuodgi ma kawuono notimne lamo makende. Alishutiwa akiwa juu ya motorbike na akaweza kuiaga dunia. Ilikuwa na only one gunshot wound upande wa mbele wa kichwa. Nonro mar bero yango ni rawera ma jahigni 17 otho bang' ka nyocha chiele gi magene ng'anyo e gwenge mag Molo e kaunti ma Nakuru. This vaccine marks a turning point. With just a single shot, the typhoid conjugate vaccine provides up to 5 years of protection. Kenya ojiwo kenge mag kedo gi tuo mar measles kod typhoid masani koro kel chanjo margi. Ero kamano jaloko marwa en Wilson Ochuka jakabuoch Kobita. Wachaka ni weche manyien ni nyasi mar alam ne ringre rawera kendo japuonj Albert Ojwang ne obagi e kanisa mar Ridgeways Baptist Church mani Kiambu. Kaka Efi Nyakidi leronwa familia mare omedo yuago ratiro e kinde magitimo nende motelo ni ik mare ma dhi bedo tich abich jumani e kaunti ma Homa Bay. E kanisa mar Ridgeways Baptist kaunti ma Kiambu ne en wer kod lamo. Alam ne ringre rawera kendo japuonj Albert Ojwang manotho e tesendo bila ma Central boma ma Nairobi. Lamo makamano no yuor kod anyuola, osiepe kachiel kod josiasa moko. Ojwang mane en nyathi achiel kende kendo geno mar familia mare no dhial kaka jal mane jahera. I think I'm the last person he talked to, and his last words were, I love you, see you soon. So seeing him soon here, even in the mortuary, it really broke me. Gipek kod lit maneno elenda wange. Yuka Beth Ojwang, ma en min Albert Ojwang, lero gino manotimore odiochieng' mogik mane onene wuode kangima. E kindego, Nero Ojwang nochiwo pache kowacho ni ochopo kinde ma sirikal nyaka wuog oko malero ne familia kod oganda jo Kenya adiere wi gino manotimore ne Albert. Okil mochung' ne familia no e bura bende nolero kwan duto mar omenda manomiyo anyuola no kaka yo machung' kodgi. They received 2 million shillings from the head of state, 1 million shillings from Honorable Raila Odinga, and 2 million shillings from Kenyans generally, who gave them in the form of 1 shilling, 10 shillings, 100 shillings, 1,000 shillings, totaling 5,060,000. Korka kore, Meshak Ojwang ma wuon Albert Ojwang okweda ahinya tim mar jomoko nego oganda oyaye kendo pando kitgi gi paro mar ni gibiro yudo luoro. Bila hatia walio na uwezo kuona kwamba wanachukua damu ya maisha ya wenzi wao na kumwaga damu ili wabakie katika hali yao na kuficha uovu wao, basi wajue kwamba watabaki na heshima, watabaki na utajiri na sifa za aina yote, lakini hawatakuwa na amani katika maisha yao. Na nimemrelease aende na amani. Albert
Usilale Albert. Minod Albert bende nojiwo obila mondo rang yorno magitayo godo jopiny. Paro manosir kod jatend migao machon Justin Muturi ma bende noyuoro nyasi maralamno. Treat everyone like perfectly. Even if they are not their relatives, even if they are people that they don't know, let them take the right channel. I mean, we are the ones who have educated these young kids. It cannot be that when they come to question the way we do things, we treat that as criminal. Yet we continue to call ourselves a democratic country. Gisani, ringre Albert oduoke kar kano ringre machiromo kirito kowe dalagie kaunti ma Homa Bay kama ibiro kowe kare mar yweyo mogik tarik 4 dweni. Albert Ojwang nokawe dala wuongi e kaunti ma Homa Bay. Kawuono ringre Albert dok dalagi ka koth dala wuon kageno maranyuola mare eni ratiro biro yudore. E Finyakidi, Ramogi TV, Kiambu County. Wamedo timo mos ne familia mar Nyasaye migi kwe. Kwayo mar gengo jalupo gae mar obila Eliud Lagat chope apisi kaluwore kod tudruok mare nek mar Albert Ojwang giko nene owito oko. Maendi bang' ka jomak bura nonyiso doho ni giwere gi kwayono. Maendi timore kinde ma doho ma Kibera bendo miyo OCS Central Samson Talam thuolo mar yiero ponono ni odwaro ni bura mar nek Albert Ojwang odhi nyime kaka buch nek e doho koso losa put moyiedhi mondo no nek makamano. Cynthia Onyango nigi ler mar wachni. E bura mar nek Albert Ojwang madhi nyime nyim jang'ad bura ma Kibra Diana Kavetsa tich adek ni otimore kokalo e yor mbui kendo doho chiwo thuolo mar wito oko kwayo manyocha ochwal kadwaro ni tam jalupo gae Eliud Lagat ni kik ta chenro mag apise kaluwore gi tudruok mare e wi nek Albert Ojwang. Jomak bura ochiwo kwayo ne doho kagiwacho ni koro giweyo kwayo manyocha giketo kaka obadho ne Eliud Lagat ka jang'ad bura Kavetsa to oyango ni doho yie kod kwayo makamano ka pek mar burano ibiro lim kendo tarik 10 dweni. Eliud Lagat yande osekawo chung' mar bedo tenge kinde manonro mar nek Albert Ojwang dhi nyime kasani ji 6 omaknegi bura e doho ka itudogi kod nek makamano. Komachielo, OCS mar tesend obila ma Central Samson Talam doho miyo thuolo mar timo yiero e kind dhi nyime kod burano e doho kaka buch nek kata kao yiero mar tero burano e nyim duol makende moyiedhi moting'o jogo mawuok e sectors mopogore opogore mondo tim nonro matut e wi nek mar Albert Ojwang. Ma en bang' OCS Samson Talam chwalo ng'ure doho mamalo mondo burano rang kokalo e yor duol moyiedhi mar jolony e weche chike kod ratiro to ok kokalo e bura mar nek e doho. Talam masani en achiel kuom achije madongo e wi nek mar Albert Ojwang kokalo kuom okil mare Danstan Omari onyiso doho ni ber ka burano irango matut e yor timo nonro kod jogo mani kod lony e weche chike kod ratiro to ok kokalo kode e doho kaluwore pek mar moko kuom neno manitiere nyim doho sani onge ndhathgi. Okil Danstan Omari onyiso doho ni obiro bedo kod romo makende kod OCS Samson Talam mar yango kit chung' magidhi kao ka doho to yango ni bura ni biro winj kendo tarik 4 mar tich abich jumani mar keto ler e wi yiero mar Samson Talam. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Oyangore ni Dennis Njuguna rawera ma jahigni 17 manowito ngimane kinde ng'anyo manobagi juma mokalo ne ochwad gi magene e wiye kendo risasi nowuok gi e toke kane gin e ng'anyo e kaunti ma Nakuru. Maendi en kaluwore gi bero manotim ne ringre mare ostal mar Molo. Komachielo, familia moro e gweng' ma Kagumo dwaro ratiro ne wuodgi ma wachore ni ne otho bang' ka nyocha obila ogoye e ng'anyo e boma ma Nairobi ka. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Midhiero pod okwako familia mopogore opogore kaluwore gi ng'anyo mane obagi e pacho kata 25 dwe mokalo. Ng'anyo mane olal gi ngima rawere maloyo 15. Familia moro e kaunti ma Nakuru e sub-kaunti ma Molo oyango ni gidhi e doho kendo odonjo ne obila mane ochwado wuodgi magina kendo nego e kinde ng'anyono. Alishutiwa akiwa juu ya motorbike na akaweza kuiaga dunia. Leo niko hapa kusema niko very satisfied kwa sababu postmortem imefanywa na results zimekuwa positive. Hakuna kitu ambacho kimeongezwa na hizo ndio documents ambazo ninahitaji kwenda pale kotini.
Dennis Njuguna, rawera ma jahigni 17 mane en japuonjre skund sekondar Manjenga Karume, otimne bero gi jabero mar piny owacho Dr. Titus Njulugu, ma oyango ni Njuguna ne ochwad gi magina lenda wiye ma owuok gi toke gino mane okelo tho mare. Huu mwili haukuwa na injuries kama za defense ama any other soft tissue trauma. Ilikuwa na only one gunshot wound, and this one gunshot wound ilikuwa upande wa mbele wa kichwa, alafu ikatokea upande wa nyuma. Hata kama imesemekana alikuwa katika maandamano, hakufaa kupigwa risasi kwanza ya kichwa. Hata afadhali wangemgonga mguu tukue tunamuona. Familia mar Njuguna osingone ok gibi yweyo nyaka giyud ratiro ne wuori ka jokene rach oganda okwayo piny owacho mondo mi omak bura ne obila mane ochwado rawerano gi magina. Huyu askari ambaye ni mkatili, hana huruma, ambaye alipiga mtoto wetu risasi, anastahili kuwa ameshikwa na amepelekwa kotini, kwa sababu najua hata hao askari wenyewe wanajua ni mgani alipiga risasi. Kama chielo e kaunti ma Kirinyaga, familia machielo dwaro ratiro ne wuodgi Brian Maina ma jahigni 28 mawachore ni ne ogo obindi gi obila e kinde ng'anyo e buore Nairobi. Nonro mar osiptal oyango ni Maina ne wiye obarore kendo remo ne ochwer gi ma odonje obwongone gino mane okelo tho mare. Mtoto wangu pia aliumianga hiyo masaa wakati midi ilizimwa, saa hiyo ndio aliumia. Juu alipigwa na tear gas, wakanguka chini akagongo. Hata ni bahati wajenzi wanapendana waachanagi, kachukua pikipiki moja kamshiki dereva na mwingine akamshikilia hivi ndio akampeleka hosi. Tukapika saa 3 tukaambiwa ameenda. Kupigwa picha kaambiwa amevunjwa iskal. Ile inatuuma juu huyu president pia kuna watoto na ni mzazi. Hapo anaweza kutulia watoto shughuli. Angewaita ongee nao. Naye ni mzazi. Nasema kati hapa ameokoka ati bwana asifiwe hapa. Ruto yeye ni mzazi. Vile mama ya Brian Maina alienda maternity, ndio bibi yako Rachel alienda maternity kupata watoto. Sasa asiposikiliza watoto, watapigana paka lini? Sinikumaliza tamaliza watoto wote Kenya. Atatawala nani? Maina ibiro ikiti jabich jumane. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Jopiny ogolo paro mopogore wi paro mar chik manyochwal gi jaod bura Esther Passaris mar rido chike matayo ng'anyo e pacho kaendi. Kaka jafwambo marwa Lilian Abeta lero, moko kuom jopiny puoyo okang'no ka moko to kwedo. Kaluwore gi twak manobedo e wi chwalo paro mar chik mar gayo okenge mag ng'anyo, moko kuom jopiny osiro chikno ka moko bende okwedo. Moko kuom jopiny lero ni kata obedo ni jopiny nigi ratiro mar dhi e ng'anyo, onego bed mano mamuol kendo ok mar ketho mwandu. Ni obila bende onego mi tiegruok maber mar rito kwe e kinde ng'anyo. Konchiel wacho ni ok dise Ojwang tise wuon gweno. Chutho opino mane madam golo anya dok kode matin. Otemo wacho ni ka ji ng'anyo jokonego bi e CBD, jokonego dhi e State House, jokonego dhi e Parliament. En adier ni jo ng'anyo king'iyo ng'anyo ma Kenya ka to en ketho mwandu mang'eny iye. To ne jogo makwedo paro mar chikno, gilero ni jopiny duto nigi ratiro mar dhi e ng'anyo. Makaluwore ni sirikal nyalo mana winjo ywak jopiny e kinde ma gidhi e ng'anyo kata e apise sirikal. Jopiny nyaka tund e assembly, jopiny nyaka tund e parliament, jopiny nyaka ne president gi e State House. Mane en od piny. To kidwaro ni kik DDG bi iri kuno, tidhi ir jopiny. Nikech telo tema wango en telo moch iluongo ni lent, borrowed. Jopiny omiyo jogi mondo rit go piny. Wawacho ni maandamano en gima nitie nikech en gima mi ratiro mari en duol maki iandamana tineno ni ng'ani noketho ratiro mare kendo ng'ani dwaro ratiro mare. Wachno wakwede kaka jo Kisumu ka kendo kik okal ni ng'anyo onge kumoro kumachal kama. Ng'anyo kumoro amora kendo ing'anyo samihero, obedo otieno, obedo odiechieng'. Kwayo mar moko kuom jopiny en ni chiw thuolo ne ng'anyo nyaka yapise sirikal, ni mar mano ema medo sundo sirikal otim lokruok.
Maandamano en gima ber, kendo maandamano no ema sirikal winjo, sirikand Kenya. Winjo. Bang'ato ok diang' iswa ni mondo adhi anta mane niang' kucha, mano to maandamano mane. Sama maandamano town ne ka sirikal be feel ni maandamano timre. Ok nyal kawa na vya maandamano tonglo, mano to maandamano mane. Okil James Mwamu to olero ni chik makamano ok onego kal kaluwore ni ratiro nitie mar dhi e ng'anyo. Kata kamano, jopiny madhi e ng'anyo onego rit kwe e kindgi ma ok giketho mwandu jopiny. Nitie chik moro mowach ni restricted areas. Parliament koseket na wall kamacha, to mano is already a restricted area, ng'ato ok nyal donje. Lakini ndara mantie dho parliament, mano public road, ma ng'ata nyalo dhi, to dhigo e kuku. Gima jogo onego bed ni wacho ni picketing kitimo kitime CBD to onego bed peaceful. To kata ka gidhi e court, nikech king'iyo chik moyie ne raia mondo picket, ok owacho ni picketing ni nitie kuonde minyalo time aonge. Koro kan kama parliament nyalo donjo mowacho ni nyaka koro watem timo kama picketing inyalo tim, kama picketing ok nyal tim. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu. Jalup jatend piny Kithure Kindiki okone jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua ni piny Kenya onge thuolo mag siasa mag akwede mag dhoudi. Kindiki mane loso Garsen kod Galole County ma Tana River notielo ni kata kweth maketo sirikal tesre miye nyinge magalagala to mago ok bi moni tiye bwo jatend piny Kenya William Ruto. Jotelo mamoko mane owuotho kod Kindiki bende osiro chenro mag dongruok mar gero chirni, gero apaya kod chuogo tije ne rowere. Kenya inahitaji umoja, Kenya moja, watu wa moja, taifa moja, bendera moja, wimbo wa taifa moja, one nation, one flag, one people. Hiyo ndio taifa letu la Kenya na hatutaki ubaguzi tena. Mungetaka tuendelee kushirikiana na hao viongozi jameni? Munaunga mkono serikali ya mapana na marefu na serikali ya kina? Kuna watu wameshiba huko Nairobi wanatuambia tuachane na kazi ya kusaidia mama mboga na kusaidia bodaboda na tuachane na kazi ya kusaidia wanabiashara huku mashinani. Hapa sehemu hii mnapenda ukabila ama mpendi? Yule mkabila ashindwe, yule mkabila apotee. Hii amani ambayo tuko nayo iko viongozi wengine nchi hii hawaitaki. Huwa wanataka tu kama wako kwa uongozi, wengine wasikue kule. Na ndio tuweze kumaliza ukabila Kenya hii, lazima tukataze wale wakabila ambao hawataki tutembee pamoja. Ningeomba watoto wetu watulie, wakae nyumbani na wasikubali kutumiwa na wanaume na watu ambao wanajitakia, na wakati ambao wao walikuwa kwenye zile viti kubwa hawakuja hapa kuwasaidia. Maya oji milion 14 nyalo biro wito ngimagi e thuolo mar higni 5 mabiro kaluwore kod okang' ma piny Amerika okawo mar wuoyo chutho riwruok mar USAID mosebedo ka chiwo kony ne pinje mang'awo. Kaka Cyprus Okinda leronwa, od buch Senate ma piny Amerika nyokalo budget moyango ni chenro mag USAID ong'adi gi atamalo 83. Geno mar pinje ma ji yuto gi nie diere kod ma ji yuto gi nie piny koro gik duono chutho. Tok sirikand piny Amerika ketho chutho riwruok mosebedo ka chiwo kony mopogore pinjego USAID. Kony mawuok e riwruok mar USAID osekonyo e geng'o thoe mag nyithindo kod jomadongo e pinjegi e thuolo mar higni 20 mosekalo. To ka otelo achiel kuom okenge madito mane jatend piny Amerika Donald Trump nokawo ne en goyo koko e chik mar ng'ado chenro mag USAID kod atamalo 83 kendo singo mar nono chenro go kuom ndalo 90 motelo ne chungo gi chutho. E dweche 6 bang'e od bura mar Senate e piny mar Amerika nyochopo kare chik makamano kendo lando ni chenro go ok biduoki kata atamalo 17 modong' moting'o kony michiwo e piny mar Amerika kod chenro mag thieth mochuno koro nywandi e tijego mag sirikandno kochakore tarik 1 dwe mar 7 higani. Kaluwore kod duol mochung' ne timo nonro ewi thieth Lancet, poni paro makamano ok oloki, ji ma kwan gi romo milion 14 nyalo biro wito ngimagi kochopo higa mar 2030. Nonro makamano bende oyango ni kochakore higa mar 2020 nyaka 21 chenro mane itayo kod USAID nogeng'o thoe madirom milion 92.
Mano e pinje 133. Thoegi oting'o milion 25 kowuok e kute mag ayaki, milion 11 ne tuo mar nyaldiema, milion 8 tuo mar malaria kod milion 5 ne tuo mar kahera. E thoego milion 4.5 biro bedo nyithindo manitiere bwo higni 5. Od bura mar Senate mar Amerika nokalo paro mar chik mar Trump no e piem machiegni e kind jood bura mag Democrats kod Republicans e gino mabiro muoro oko osuru ming'ado jopinyno, duoko piny kony mathoth ma sirikal no chiwo, kendo jiwo tije jolweny gi rido kenge mag dar dhi e piny Amerika. Paro mar chikno koro chomo od bura mamalo ne puotho mogik ka nitiere moko kuom jood bura mag Democrats kono matemo pinge. Simfros Okinda, Ramogi TV. Pasodi yo moro machuok kudogo bang' daka matin tano kuseorote maru ka endie neno ka ntie mawachinde Ramogi TV ma athagi na nyakwar Arua mar Kisumu tiengre. Weche manyien choponwa yo makare ahinya kendo anyuola no duto mar joka Arua mor kodu mokalo erokamano ahinya atha. Ma endi japuonj Peter Ngore ka wuok Wich Seka Village Ramogi ler ka pas. En mana ni wach mar USAID ni dhi miyo ji tho marach e piny ka endi jo America onego beda mos yawa. Eno ka ntiere machielo wacho ni I'm watching live from Sondu, my Edwin Ochieng with my dad Daniel Otieno. Erokamano ahinya mos na jonya kach Edwin. Nano ka machielo be ntiere ka ni Trevor ma endi Prado ka ya Gwasi Kichare. Aneno Ramogi TV yo makare erokamano ahinya. Dunguri ni Prado aneno ka ntiere machielo kendo be ka ni ma endi Philip Ochieng. No guy Philip Ochieng mar Jemorage no wacho ni wawinjo Ramogi TV maler dala marokano wach ka endi warito ko kata iko Evans Bolo Mbai chieng Friday mano guy Philip Ochieng mar Jemorage. Erokamano ahinya. Collins Obuon wacho ni Trevor ma Collins Obuon kata ker mar Chokora Kenya mangima aneno Ramogi TV kan miguye ko bura kan gimalet en lalo joma tindo e yor nek. Mos na mama na iluongo ni Rosalina Obuon nyar gi apina nyokongo kaso makamu bende wacho ka ni Trevor wagone mos familia mar Ojwang but joma ne onege will never leave. Wacho ni kendo ma endi mos na chief guest mar birthday mar PS Raymond Molo Dr. Buro Genga mano patron host and waziri Wandai master of ceremony budget atandi assisted by Amemo. Wacho ni ngama dhi ngado cake birthday na en men piny Aida Odinga. Erokamano ahinya oduogo bang' daka moko matin. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Beokudo, Luangni, nyuo kod kudi mamoko, chandi kuom jamni kendo moni loso hala. Idoro konyruok matiyo nyadiriyo. Wakel Tix Top 550 EC, ma en rageng motegno chia kod jamni magi. En kod clopyrifos kod sapametrin. Tix Top 550 EC, sanego kute, okuodo, luangni, nyuo kod kikun, mana kadiemo wang. Ruyath mar Tix Top 550 EC, rapima 20 ml, kod pi rapima 20 liters, to ibiro gengo jamni kod chia magi ne tuchi machi chendo. Oruwe kod mo kendo tiyo kinde malach koriembo luangni, nyuogo, kikun, okuodo kendo biro miya rita makare kuom ndalo 7. Limagrovet mantie machiegni kodi kasto penj yath mar Tix Top 550 EC mondo chieg magi kod jamni odage gi makare kendo mi yuto mamalo. Osho, we grow with you. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. For all
Matters Health, Wart Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. And get to know some basics of first aid. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utererio horo wa wellness check-up. Tutigia eliminate maodo mau. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Warwako ukendo irukamano kumkitira Mugi TV kandi ni piny Kenya koro medo kang mare kedo kod tuo mar ang'iew kata measles kanyakla kod tuo mar typhoid. Nyaka sani Kenya ni e thuolo mar 5 e kind pinje mosekelo chanjo mar typhoid mageto nyithindo manie kind dweche 9 nyaka higni 14. Judith Mundi lero nowachni. Tuo mar typhoid oketie rameny manyime e tuoche mabuogo ngima oganda e pachoka, ahinya to e gwenge mang'eyo pod ni e piny. Piny Kenya sani koro riwore kod pinje mamoko 4 e Afrika mangima e chako kedo kod tuo ni kokalo kuom chanjo mabiro geto nyithindo e kind dweche 9 nyaka higni 14. Typhoid fever remains a persistent and entirely preventable burden with over 100,000 cases annually in Kenya, and it disproportionately affects our most vulnerable children, both living in informal settlements and communities without clean water and sanitation. This vaccine marks a turning point. With just a single shot, the typhoid conjugate vaccine provides up to 5 years of protection. It is safe, effective, and tailored for the young population most at risk. Piny Liberia ne obedo ma okuongo e Afrika e chako chiwo chanjo ni mar typhoid e higa mar 2021. Bang'e Malawi ne oluwo, Zimbabwe kod Burkina Faso. Kaluwore kod report mar WHO, e higa ni kende kopogore kod tuo mar typhoid, tuo mar ang'iew mano measles osemonjo nyithindo ma ok tin 3,000 e counties 25 e pachoka, ka bende en achiel kuom tuoche ma gichano chiwo ne chanjo e thuolo mar ndalo 10 machakore tarik 5 dwe ni. In 2025 alone, measles has affected 25 out of 47 counties with over 150 confirmed cases to date. I think this speaks for the urgency to react. These are not just statistics, they are children whose lives are disrupted by a disease that we have the power to prevent. Despite having free and available vaccines, our immunization coverage remains below the target. 83% for the first measles rubella dose and just 60% for the second dose. Migao mar thieth osingo ni chakre kawuono midhiero mag chanjo, ahinya to mag nyithindo ok bineno, mondo mi okonye geng'o tuoche mathothne nego nyithindo. For the financial year 2025-2026, the government has allocated 4.9 billion shillings for the procurement of vaccines and ancillary supplies for the vaccination program, and therefore the shortages that we have had in the past will be history. Giyango ni gitwa kod migao mar omenda mondo mi odine omenda mag chanjo mondo kik tigo e timo gik mamoko. Judith Mundi, Ramogi TV. Riwruok mako mar piny owacho mong'ere ni Geno Community Development Initiative Trust momakore gi migao mar thieth e sirkand kaunti ma Homa Bay notero chenro mar thieth maonge chudo mar reso jopiny mosebedo gi tuoche mag wang' e gwenge mag Wagwe mane kar chung' od bura ma Karachuonyo. Chenro mano bagi e pis ruoth mar Kobiero Lekesen nokonyo jopiny manigi tuoche mag wang' e yudo thieth kuwuok kuom lakteche mopogore opogore. Oganda mane kod tuoche matama kaka mar sukari, pressure kod mamoko bende nomi resruok. How old are you? Oh, 75. Niambeni gani inaleta namba zinakuwa safi na very clear. Yes. Hii ni ya kusoma peke yake au tembei na yeye. We are also doing malaria treatments
and HIV/AIDS testing today. We got the reading glasses from our partners in Germany. They were donated by Borussia Dortmund. Iyudo ni jowa samoro ng'ato kata mana somo message mar M-Pesa ni. Nyicho soma maber. To koro nikech wang'e dok piny, iyudo ni koro okonyal somo gik mancho somo mapiyo ka. Siaya County, Homa Bay County, to Kisumu County. We have done these outreaches Kisumu County, Siaya County. Koro kawuono wane Homa Bay County. And I'm happy with what I'm seeing now. We are bringing health services to the people. Those who cannot even make it because of economic reason. Wang asebedo karibu mwaka ng'wen ma ok anyal somo gimoro maber. Chanda kata sime mondo ang'iye laini maber nyaka luong nyakwara. Koro kawuono ni taneno komiya gimoro ka manyalo tera kamoro. Koro ma adhi tema ne konyalo konya yo maber man bi kani kanisa to vas moro mochiw to asomo. Kendo ji mathoth oseyudo angolo odiochieng' ma kawuono mar somo kaachiel magi mar neno. Watikani weche mag tuke ni club mar Gor Mahia oriembo e tich kocha margi kod jokonygi duto kaluwore gi rach mosebede tukego e season mwantiere ni to ahinya bang' kanyocho logi e final mar FKF Cup momagi okombe. Jakom Ambrose Rachier wacho ni giwinjore gi ji duto mogole timno kendo giseketo kokgi e sei. Rachier wacho ni nyaka jaket arita ne clubno kod jata tije Raymond Orua bende no ur pacho. Thank you very much for steps that we have taken this morning, and that is entering into a mutual agreement with all the members of our technical committee and the supporting staff to part ways. 2 assistant coaches, fitness trainer, the medical personnel, who are 2 of them, the team manager stroke logistics manager, the goalkeeper trainer, our security personnel. Players whose contracts have expired, we are not renewing. Kwatigo ni tuke mag volleyball mag jotugo manigi ng'ol chakore ayanga Kasarani Indoor Arena kama timbe mag Africa dhi piem tich abich jumani. Kenya nigi tim mar jok machuo gi jok mamene. Tukego timore kuom thuolo mokwongo e pacho ka indika pinje 10 oseyango ni gidhi yuore tukego eko. Timbe 2 madhi tieko e thuolo 2 mokwongo dhi chung' ne Africa e tuke piny mangima. Yeah, it is. We are very lucky this year because we are going to host this thing. All along we have been just going out other countries, but this time we are on our motherland, and we are expecting wonderful game. Yeah, we are in the Pool B. Pool B, where we are going to have 3 teams in Pool B. That is Kenya, Rwanda and Algeria. Training imekuwa mzuri, tumekuwa tunakazana, makoches wameintroduce new system ambayo hatukuwa tunacheza nayo hapo awali, lakini sasa tunajaribu kupambana na hiyo system na naona kwamba imeingia. Kwa hivyo tunatarajia mema. Ile group yetu tumeshawacheza nao before, tumewashinda, wametushinda. Kwa hivyo tuna uhakika zile matayarisho tumefanya, tuna uhakika tunaenda kuwashinda wote.
Bas wadhi yo moro machuok kuduogo twachako twake chenro mar buch jopiny gi the Right Reverend Professor David Kodia mar ACK Bondo mondo wagane mbaka ni to kanisa ochung' kanye wach mar ng'anyo ni gisiayo jopiny rowere koso gi nyayo kwe ma mbaka mosebedo jotelo mopogore opogore osebedo ka wuoyo moko wacho ni kanisa okuo moko wacho ni kanisa ema siayo rowere wadhi penjo Reverend ni eno neno nang'o to gichung' ko mane koro ka ng'anyo kaendi bang' dakika matin kik odhi mabor ahinya. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted. Easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *381 #. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien. Kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum. Kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. E gweng'ni wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli kure. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka muponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV.
Erokamano kuom ketika Ramogi TV kendo wachaka ni buch jopiny wantiere ka gi wendo amodhial miluongo ni The Right Reverend Professor David Kodia mar ACK Bond. Wadhigo kode mbaka weche mopogore opogore ni to gisiayo rowere koso oyo koso ginyayo kwe, nitiere weche mosebedo mang'eny. Reverend, erokamano ahinya kuom wasechegi. In kaka jodolo, kanisa siayo rowere e ng'anyo ni koso ginyayo kwe? Aparo ni ok en adiera wacho ni kanisa siayo rowere. To kendo achiel gimonego wang'e ni rowere giki nitie kuma giaye. Giaye mier. Giaye mier, moko ginie groups miluongo ni youth groups ma kanisa. Gin joma somewhere. Mok de wachi ni kanisa ema siayogi. To gin joma bedo dhi skul. O gin rowere makake moko machon. Rowere masane ginyumo somo maber. Ma ging'eyo kuma piny dhiye. Ging'eyo gima hinyogi. Ging'eyo ratechgi. Omiyo ng'ato ok nyal siayogi. Yeah. To nitiere wach moro mane wuok kaendi Professor Kithure Kindiki mane jatend piny Kenya. Ma e gima nowacho, winjore ni gima nowacho mano Professor Kithure Kindiki. Kuna makanisa mengine kupitia taarifa zao walichochea vijana. Hao makanisa mimi ningetaka niwaulize leo kama ile kazi tuliona jana ndio yale mambo walikuwa wanataka ifanyike. Biye gi wachno. Mokwongo owacho ni kanisa mamoko. Kodwa konyo jo Kenya. To wach kanisa nigi. Gin kanisa mage kichung ung'eyo owachgi. Ene sirkal. Jogi omak kanisa nigi. Okaw kanisa nigi ki oilu negi yo mar sheria kaka dwarre. To ka onge gimotimore within 1 week ene rumo monga. Mane gimobro kete. To koro ng'eni gin gineno kaka sirkal ni kanisa moro amora mochungi ng'anyo chalo joma siayo rowere. Kanisa moro amora mowacho ni rowere nigi ratiro mar ng'anyo chalo joma siayo rowere. Asenyisi ni nyithindwa gieki kata an bende an gi joma tindo e oda. Gin gi degrees gi somo. Kendo gin more critical than me. Kata an me ji nyalo ga learn critical me. Gin more critical than me. Why? Because gin joma are informed. Ging'eyo ratechgi. Ging'eyo kaka sirkal onego bed ni tiyo. Jomoko somo government, jomoko somo this and that. Omiyo onge ng'ama nyalo chochea nyithindogi. Joma kidwaro ng'ama nyalo chochea nyithindogi, to ang' obed mana gin giwegi. Gitim gima richo. Emang' ni mi nyithindogi ni wuog ka resist. Nikech nyithindo oseneno ni joma dongo odwa wuoye wach mar kwe ahinya. Ni beduru na gi kwe, beduru na gi kwe. Gichal joma kopo wach mane chwar ni unyiso nyithinde. Kowang'o gi pi maliet. To ne nyithindo lingwa linga kata giwang'o gima liet nyaka kwe. You see. Te ginto hini. Ni gima liet nyaka kwe. Emomiyo jogi gin timbegi mamono. Magi mayo mitamo go nyithindo nok yudi nyaka tich. Jodongo emi medo tije. Ng'at ema bedo recycled. To gin somo to kidhi tidwaro experience. Experience nyathini oyudo kanye kapoko omiya ng'ono. Omiye kamotiye. Emomiyo gin ema timbegi ema insight jogi. Giwere gi kanisa mos. Pok aneno kanisa kata be aseleme kanisa moko kata moko mara. Pok aneno kanisa ma ji chung' to wacho ni nyithindo kauru rungu dhi ugo. Pok aneno. Be ok apana biro neno. Omiyo timbegi maricho. Kake koro gik ma giwacho magalagala gieki ema wang'o e nyithindogi. To nyithindogi react. The point is, ok inyalo we nyithindo bed nyathi nyaka chieng'. Ni en onge gi duol. Kinde ma nyithindo ne ji ne onge gi duol noserumo. Tinde ng'ato kata mana na oda. Kadwa loso gimoro kadhi gi thorax mara. Ne ane wuon ot.
wabedo gi nyithinda piny to wakona watimo magi bende gi kill their views mwa winjre koro beda family issue. Okay. Eseche matungni nitiere piny kaka sani maro were nigi Ojwang, serikal bende neno ne jomoko siayogi, kanisa onego chung kanye? Muma wacho nang'o? Kanisa onego bene kwero koso kueyogi? Nyisogi ni weuru wache ni koso nyisogi ni diuri adhira mbele gi dwachu nikech mano ratiro maru? Kanisa onego bene chung kanye seche ma ji nigi pogruok e paro? Mokwongo kanisa, tij kanisa neno ni kama lweny nitie kwe ubetie. Mano is the first thing. To kasa ma ise chungo ji ni weuru dhao, to nyake no ni dhao ni ang'o mokele, nikech koki iloso wach mar gimokelo lweny ni pur biro wuoka. Nyaka los gimomiyo lweny nitie e kind sirikal gi nyithindo matindo gi. O kata nyithindo matindo, kata joma dongo bende na gi lweny. En joma dongo physical energy maonge. To akoni ni jo Kenya igi owang' mang'eny. Sama wuoyo kodi kane, dane ja Kenya nigi bunde kaka polisi nigi bunde ni Kenya chala Amerika mang'ana ng'ato nigi bunde, aparo ni dikoro ji nyal negre malach. Yeah. And seemingly they are taking advantage ni ordinary people are not armed. Kiyude te yude mna garungu moro kata gi kidi moro kaka ko Nairobi kari kidi moro ba malongo bende onge. Yeah. Kite no se ba mosirumo. Yusegedo kite murumo. Kora ng'ome paro jogi. Koro enani gima sirikal nyalo timo enani ya miyo nyithindo gi, miyo ng'ata ma ja Kenya, o kata ni nyithindo gi kende, ng'ata ma ja Kenya haki mare. An ng'eni kisemiya haki mara kata nyathi ka ywak, nyathi matin ka ywak, to min gi obiro neno ka ywak ok chwade, okwongo nyise thuno, omiye thuno ka nyathi ole nyathini kata kecha kayo, to ka ni donjo nyathini yoga ng'o to chako go nyathini. Aparo ni ini jachien monego gol oko. Yeah. To king'eyo kanisa sani, ere kaka kanisa nyalo nyayo kwe seche ma jomoko neno ni ratiro margi orochi? Ena nyiso sirikal ni sirikal nyaka tim gimowinjore kaka katiba dwaro. Iwinjo ji ok onego bed ni luoro sirikal. Sama wantie kane ji luoro sirikal. Makata mna iyudo ni seche moko kata na an konena kata ng'at moro mane sirikal to ji chako na tankoda. Why? Because osebedo symbol of oppression. Osebedo symbol of marginalization. Gima hinyo ji. Gima people dread. And that should not be the case. Chon kana tin kineno mtok police nege nga Land Rover. Teka ne Land Rover. Kodo kondik ni police. Tisena Land Rover kabiro ng'wech. Nikech ing'e ni police i associate nage obiro mako ng'ato. Luoro mane nitie machon no ok onego bed ni nitie sani. Kesani onego bed ni nitie some what we can say civil relationship. Tiende nitie tudruok e kind rahia gi joma nie telo kata gi joma nie security. Ma ji ok ng'ere kaka enemies. Jowasigu ma kineno wadu tineno dwarona kaka itieke. To mane gima osedonjo Kenya ka sani. Nikech sani kineno kata koro ng'ane ma wuoyo kane joma jotelo mane sirikal ma wuoyo kage. Koyuda kodgi to ji tanga koda. Kulunga ni anandhoga. Whereas those days, these people mane sirikal gi negi joma jumi luor makende. Sani luor onge nikech lugha ma kuomgi en lugha bende ma ketho chunji. Kake koro se wacho yanyo ni wan jo kanisa wan mwakelo jogi. Tiende sami wacho jo kanisa ema miyo jogi ng'anyo. Tiende ni wacho jogi onge wichgi. Gin gionge gi wigi ma ginyalo tiyo go. Gin nyaka ng'ato insert gi ka gitiyo.
I think that is nonsense. Matini neno ka gima kethore sani kichwacho ni chon ne ntie luor ndalo mano dongo. Yeah. To sani dog jotelo masani ni moketho gini koso en kaka nyithindo dongo e molokore. Nikech ang'o molokore ndalo ucha gi sani. Nikech ndalo no ne luoro nitie sani koro wang' teko moro chalo ka gima donjo. Ng'ane adwa miyi ranyisi. Diere Kenyatta ne wan gi cabinet matin. Tido ne cabinet no. Iyudo nitie joluo kata na 4 mane cabinet. To ne githis kabisa. Ne cabinet ma very lean. To chieng' winjo kata minister biro kari kama untie e pinyu kata biro e skul. Gweng' otuk te. Tiende ne ginyo mano mi luor. Sama umi tich no koro kinyiri ni jaluo. Koro kinyiri ni jakikuyu. Okinyiri ni jakalenjin. Inyiri ni jatich sirkal. Iwinjo. Emomiyo ji nomiyo jogi luor. To sane kata iyudo kamoro kadho ne to ji kata ng'ama chung' ni dwa nene onge. Nikech timbegi ok luwore gi dwaro mar jopiny. That is what I mean. Diere cha ne ging'ere kaka jotich mar jopiny. Ok ne ging'ere gi jotich mar sirkal. Ging'ere gi jotich ma sirkal ondiko mondo oti ne jopiny. To sani joma nitie gieki ging'ere ni gitiyo ne sirkal ema ondikogi. Jopiny ok ondikogi. Sirkal ema ondikogi. To gikia ni pesa michulogi jopiny ema timo ang'ono. Jopiny ema chulo. Mane shida mantie sani. Ki compare kawuono gi higni machon. To jo sirkal go nogo wacho ni jodongo kata jonyuol emoko tiego rowere yo maber. Emomiyo wang' teko moro nitiere ga chaya. Nikech kata mcha nigi oro nyaka barua ka ginyiso jodongo ni mondo koro chakuru dog chien ung'i aneni to nyithindo gima dho ngere luongo ni upbringing gichalo nade. Chalo ka gima jonyuol gi jodongo gi jotelo oyulo e tich mar tiego nyithindo mondo obed nyithindo maber. Iwinjo. Nyathi kosenyuole. Nyathi kapok odhi skul to nitie role ma parents play. Nyathi kosedhi skul koro he is released. Igonye matin koro donje community. Makanyo odhi yudo timbe moa mopogore kuonde mang'eny. To skul ng'enye kamobetie en skul. Skul gieki ipuonjo gi jopuonj ma bende mopogore. Nyathini ok en koro en mar janyuolne. Or belong to another class of society. To gik mosomo, gik ma janyuol bende ok understand. An kata sane nyathi kokelo na exercise no miye homework. I cannot help. I don't understand gik mipuonjo gigo. Ok en kaka chon. Nwaka ng'ene en kwano da ng'ene kwano moriere ni. Geography ipuonjo gi sane I cannot understand. Wan chon wang'eyo ne gik moriere ni. Emomiyo sani it's difficult to blame parents 100%. Ni parents emo puonjo nyithindo. Nyithindo ipuonjo gi ji mang'eny ma parents is just a fraction. Ibro dhi kata na ine dala wibro edo ka nyithindu manie dala. Gin kucho, they belong somewhere else. They don't belong to you. Nyathina biro, nyathina kane tenu biro, ka nyise gimoro ka, teacher alisema hivi. Enje puonje mong'eyo. In kaka parent, ok ong'eyo nikech ok ijapuonj. Yeah. Emomiyo gik mwa feed go nyathi in the curriculum, in the society. Ka nyathi so neno watch TV. To neno ka an kake minister. Ayanyo nyawadwa. To ge watch TV. What do you expect? To kanyo kondik ni PG. Onge parental guidance. Ni koro nyathi koro kik watch TV nikech ng'ato do yanyo wadgi. Are you getting my point? That is where the problem is. Nyathi somo giko neno kone ka jomadongo yanyore. Kiang'ani huyo ni mjinga. To nyathi be bulugi na ni mjinga. Because you watch a TV. To be okinyal tamo nyathini kik watch TV. Why? Majodongo gi jotelo mose chiwo ranyisi marach. Mose chiwo ranyisi marach. They should not blame parents. They should not blame church.
They should blame themselves. This has set a bad example. And when you see 2007-8, candidate post-election violence, you think I put into TV. Up to Samagu Kudikane, Nyethenda hate police. They were traumatized. They were watching Kakejogetemo. Who is setting the example? Because order to poke in no kagomin, then no kanyal goyo. Can one difference again? I'm not going to paint away. A language magneyo. Tomar society, this is what the society is giving our children. A lessons my children give me any thing. To can you think to say ape? To Nico or any thing. Kid was the siasa. Ingameduong. Karu, the other siasa, Tiwoyo, a cow goons. Nyethendo matendo, ne go ni coco. They go ne yomoko coco. Kiwoyo ne to Iwalo. Who is it? Is it nyethendo ge church mupujo nyethendo ge walo? Or parents mu nyethendo ge walo? The same jo siasa mago kokoge. E mami nyethendo ge pesa, gi take advantage of nyethendo ge to ge miyo ge pesa. Koro ngane ke wuoyo it's wrong. Talking you matut be kanisa be osekwedo inyruok ma osebedo e ndalo mag ng'anyo motegno. I think ne kanisa osewuoyo. Moromo. Mokwongo gimone ging'e. Mata ange ng'won koda I don't blame the media. Okay. A bit. But positively. Nikech iyudo ne ka kanisa chung kata kana chung ayalo and the congregation maduong every Sunday. Every Sunday come on there to one big congregation. Ayalo achuma bed markwe. Ingene onge jamedi mablo capture gini. One is same function. Ayalo injili markwe. Mara ni media kubika focus. To mara ka en jasiasa. Maya nyongato, mane magde focus. Are you getting it? Only the public, when they are not getting that coverage, are not getting the perception. Kanisa is actually because media is not giving them that opportunity to listen to the voice of the church. Media would rather listen. Cover the politician. Reason to Mungeyo. You may penyo no get jatenderi itakuwe men Kipchumba Murkomen manager CS mar interior. Tie gima no wacho ka endie wach mar kanisa gi kwedo lweny mosebedo katimo. Winja ne gima ne Kipchumba Murkomen wacho. There will be no bishop, neither Catholic nor Anglican or any other church leader who will come public to defend the police. I know that. I also know that no diplomat will come to public to defend our police because it is not in their interest for Kenya to be a safe nation. I think CS Murkomen and Guinea Omer. I watch Giduluma Kamano. Omer the power. Police mo wegi kino kwa defend ye. Benyatene moruntiba police. Ange dionge. Police ge gini nyethendwa. Police ge gini ngono gini wetewa. Police na wacho ni kagi moro ka ngato timo gi maber. I will defend. To ka chiu gukinyi taydo mnane ka rengo gi mtoka. To mtoka ni chungo for flimsy reasons. Onge gimo michungo mtoka ne mtoki ni enadi dakane ka gine chal kamonden ere gimoro maingo. Ka all the time all our interactions iyudo nane gimoro ma police duari kumi eno duaro either pesa or ido maki or how can I defend that action? To ka police otimo maber, why not? I will defend. Gine manyaka gi demonstrate themselves. To Kenyal book nipo koneno police mar Anglican, bishop mar Anglican, bishop mar, and only Anglican pile, on eno kaka uwega.
Wacho ni poko neno kuwacho ni polisi mosebedo ka hinyore ng'anyo pok giwinjo ka wacho ni polisi go konego hinyre ukwedo wacho no motego. May I tell you, nyocha Meru dong ng'anyo nitie neno police mane gutho na gi demonstrators dak ne goye. The thing is, public bende are also sensitive. Gibende gin gi feelings. Maka gineno ka itiyo nyawadgi marach, kaka inyono piny minyono kata igoye gi bunde ni oneno ka how do you expect the public to react? To ka protect the public go kaka gi demonstrate. Hey, please don't do that. They will endear themselves to you. Murkomero I shad shows. It will not help him. He's still a very young man. Is mesmerized just with power. Yeah. Talking you gini matut Reverend. Ang'o makelo tulo pachoka. Ende chien more modonjo ka koso jotele matimo ne jopiny marach koso jopiny maonge gi kueyo mayot gine magin gi ich wang mang'eny en ang'o. Iwinjo ich wang to ne Kenya ka mang'eny. Achulo suro. To koka ne gimo suro ni konya na osuro ni should be able to pay me back something. Koka ne gimo suro ni temona. I'll be angry. Achulo ni ke piny chike motema ngono emochuna. Ki yudo joma nende telo pesa mage kwalo miwinjo no kwal. Higa ka higa janona kene yelu nangono odita general gi dhulu akilu nango. Janon buge mag pesa mag serikal. Golo ga wach pile ni bilion makama olal. Ginen makama olal. Gine kama olal. To pokwedo ng'ama no maki nikech auditors report owacho ni gimo lal kareka. To pesa to achulo. Kendo dwa no achul piyo. Kata nyoro, in fact nyoro kana yudo ginene from KRA ka taxman. Makona ne kia wieno wilo ka chulo pesa moro ke elofadi. Elofadi mani moro ne wil go higa moro. Gidware sane. Idwa ondik na idware. Aoro mapiyo piyo. Kichado na very clean mondo kata sama wuoyo kuom tax ta wuoyo ka from the point of view ka ngama chulo suru. Koro keneno ka jok mane telo ni gieki ma manage pesa mwasa chuloge. Gin gi yenga. Gin nyithindgi ma gimiyo ji tich, ema gimiyo tich. Iwinjo ne pesa ke ong'iew gimoro loka, moro ong'iew Dubai. Gin gi yenga. Ng'ato kawo lo elofa ke ekas elofadi. Jomoko tongilo. How do you feel? Anger. Omiyo Kenyans gin generally angry gi serikal nikech kaka itiyo gi pesa gi. In kake koro wakako nada nyisi kata na MCA kodonjo kamoro kata na CS moro kodonjo kamoro iyudo ka joma dwa luore mabiro mtokni kiang'ono what for? President should even limit wuodhe mang'eny e piny. It's too expensive for the nation. He doesn't have to be everywhere every time. Ndi moko ma representatives mage momi wan gi county commissioners. Can they retain county commissioners or that administration? Was they represent moko nyalo oro county commissioner or whatever. Represent me there. Nikech ka president to make one trip to Homa Bay, it is heavy expenditure. An expenditure moro monde ko nyithindo kata na 100 mo graduate. Are you getting my point? Why do you spend all this money? Emomiyo ichwang ma jo Kenya nigo en against sirkal. To jo manie sirkal igibende gi wang gi jo rahia nikech challenge comfort margi. Giyeng gin kise yeng mabeto kdo ng'ato kod yeng ahinya. Koro seche mowuoye ni koro Reverend ka koro mae piny montiere sani ang'o ma nyaka tim mapiyo mondo ich wang' ni odog chien tang'o ma nyaka ng'i ni koro watim ma e ndalo mabiro nikech nitie gima dho ngere luongo ni short term gi long term. Ang'o ma nyaka gitim sani mondo mi liet ma ji neno kuonde te ni odog piny. Mokwongo jokue makwalo pes jopiny wadwa neno ni gin committee. Mano is a reality.
Jo mose kwalo pesa Kenya, pesa mose kwale Kenya kaeri ng'eny moloyo pesa makonyo jopiny. Wadwa neno ni action okaw. Mar ariyo, wadwa neno usawa. Usawa ke luongo ni luchu, but wadwa neno ka haki mag jopiny otima ng'ono obedo protected. Wadwa neno ni government wuogi plan matiyo, o plan mana mane blueprint kancha, mane paper kancha, plan matiyo. Matiyo mong'emna ni graduation dwe wuka. Sano ka wan gi graduations mang'eny. Graduations dwe wuka. What plan do we have for students when they graduate this year? How do we absorb them? Plan no nyaka bedie. Okay, na plan kende ma is in the paper. What are the plan? Nyaka action. Ma can be actioned. Nyaka bed pin. Kaya to kendo mara dek. Wadwa neno ka yore mang'eny mam demoralize ji. Odok chien kake taxation. Giwe ni everything kata business ke chako mathis ni tidwa bedo heavily taxed for any initiative midwa keto. Gi relax some certain things mondo mi jopiny nafu. Nyaka yude thuolo moro minyalo timo ng'ono, minyalo timego ohala. Iyudo ni kidhi kata na towns madongo, dhi kata Kisumu, nitie jomoko mok nyalo afford paying for stalls mag county councils. En gimo nyalo en a pavement. Ochandore. Tiyudo ni ichwadogi, ok dwano nege kanyo. Tidwa negi dhi kanye, to gibende gidwa negi chiem. Nyaka wabede gi human feelings. Ka human feelings obetie, to wabiro konyo Kenya ka. Nono to Ojwang football them na Kenya. Ndiko wacho nang'o e seche makoro piny chalo ka gima barore diere. Ma ji gi owang' joma kiro nyaya kwede mar dhoudi bende nitie ni maka joka ng'ane gine ma gichandowa maka joma ng'ane timore kama. Ndiko wacho nang'o, ang'o manyonego tim sechego mondo mi oganda odug kamoro achiel, lweny gi wuogi. Wan gi gimoro miluongo ni National Cohesion something Integration Commission. Bore kabisa. Maka joma chamo pes jo Kenya to gi tich magitiyo. Yeah, gin reactive. Orito mnaka kanga dakoro gisiluonge gisamone Murkomer. Adwane gisamone CS Murkomer. Mondo odhi defend himself. Nothing. And ane kaponi yudi in the opposition kore ka gibiro wuok ni luongi. The thing is, Kenya wan gi wastage programs. Ma en ane bur moro mokuny ma ji yieng'ie. To gima gikonyogo jopiny onge. So, gima nyaka gitim, ma nyaka tim kaka asewacho ni program of actions manyalo ndiko ji, kae to kendo enforcement of law. Ma ka sirkal o appoint jomoko miparo ni kabila ni odwa hinge jogo gi mang'eny ahinya, balance nyaka bedie. To ng'ato nyalo dhi e court of law ma seek redress ma bed stopped. To kane ka our courts bende bedo manipulated every other day. Yeah. Nikech gibende ko buogi in judge to se buogi. Ing'eni kore ang'eyalo bura mana ma dipoko ofeva mana sirkal. Yeah. So nyaka wa respect the rule of law. Nikech anana wuon I respect the rule of law. Be mo me achulo osuru. Dine ok respect gik manene Kenya kae, diko ka nducha ok ne. Yeah. To bende ka hero to ginyal neno. Seche ma piny tek kama endi, kanisa onego chung' kanye. Kanisa nyalo chung' e diere koso chung' nyakonchiel. Gima dho ngere luongo ni neutral. Seche mantiere ywaruok, jopiny hinyore, sirikal yware, kanisa chung' kanye. Diere kanyo koso chung' gi kor ka jopiny, koso joma iketho ratichgi, kanisa chung' kanye. Mokwongo adwa nyisi, kanisa ok nyal bedo neutral. In a society nyaka ng'iyudie nyathi ma ywak ni ng'ane omaya gire. You must stand. Kane Yesu Kristo wuotho, nowuotho e mier matindo gi madongo. To nochopo kamoro moyudo jomoko ma wa harassed,
and helpless, like sheep without a shepherd. Yani jok mane diyo, mane hinyo, mino neno negi kech. Wan kaka jo kanisa tijwa en neno kech ne jogo mayuak, ne jogo mimayo, ne jogo mihinyo, nikech gionge gi teko. Nyaka wane kech, mane singi, mane Yesu Kristo wenwa. Ne uru kech gi jogo. Emomiyo samone no kech jogo konyal side gi ng'ama mayo gi. Tijwa nyiso ng'ama mayo nyithindo gi. Ni please go slow. What you're doing is wrong. Nwan gi Nathan nunyiso Daudi. Daudi imayo ng'ane chiege is wrong. Ikwera ok no side gi power to be, power that to be. Daudi en king ahinya, koro lenga osemayo to jo kwenga niko se mai mumo wacho niko padle mi kone loko koni ko mai koti achiel te wene hapana. Ne okwero Daudi mna ratero. Emomiyo prophets man in the Bible, they were determining the dimension of leadership. Dire no. Emomiyo wan bende kaka jo kanisa kikwaluor. Tago mos seche moko, some of us ngoro moro donjo e kumgi. Ma koseneno jasiasa kodonjo, to kata na injili mano oseiko. Injili norumo. Olok maber. Olok seche moko bo seneno kudhi kar jot mar jatend piny Kenya, man State House. Ma jo piny wacho ni koro chalo ka gima mano ngiso ni koro kao kor jo sirikal mar jo piny. Wana sedhi an State House nakweno kabidhiega. To nadhi dichiel diere agency last year to wadhi to bende nwuoyo to some of us nwaneno ka gin gidwa puoyo gima jatelo wacho to nakwero nyim jatelo wang kanyo nindo gini rach. And I don't regret having said that. Gimoro karach Trevor orach gimine ka gol Yesu malo mubi piny ka mondo bi oyali injili mar kwe, injili mar hera, injili mar ng'uono gino koyot. En gima kata tho wuokie. Mane emomiyo wan gi saints. St. Paul otho nikech wach aladiera. St. Peter's otho nikech wach aladiera. John otho. En gima kelo tho nikech jo piny ok dwar adiera. Sakoro mawa wangu adwa ni miwa ne wach mogik, ujumbe ma in go mogik ne jo siasa, jonyuol, rowere gi kanisa. Inyalo riwo gi kamoro achiel, inyalo pogo gi kihero. Gima nyalo wacho en ni moloyo kalo wuoyo kuom jo siasa wa. Wachunguru kuom adiera, wachunguru kuom ratero mag jo piny. Kik wabed joma dwa ng'iyo ufuke wa ahinya. Inyalo mi mang'eny ufuko mok nyaka na ringo kalwenye wuok. Please, jo piny ema nomiyu mandate mondo utelnegi. Priority mokwongo en jo piny. Mar ariyo en na jo piny. Kata dhi mar adek pod en na jo piny ema serve. Ok inyal serve sirkal. Sirkal en an instrument moro manoi kanyo mondo okonywa. Managing our affairs. Emomiyo ni gole ga after every 5 years. Kono kutiyo maber tigole, kono kutiyo maber gole. Jo piny to kinyal golo. Gima jo piny dwaro kod obedni kod orachni ema ni lu nikech mane gima gidwaro. Jonyuol wan bende wabed humble enough. Wabende kata nyithindwa ma mwuoyo kuom gieki wayude thuolo bende washare kodgi. This is the best way. One in an evil world. Ma nyathi kichwayo ni dhi go lweny no. Nyathini ok nyal duogo seche moko. Koro gibende wamigi rieko kaka inyalo ng'any gi rieko. An asewacho ni wan wanyalo ng'anyo gi rieko mwago sirkal piny bende na gi rieko. En aniya ok ichulo osuru. Kineno ka osuchi itiyogo marach, ing'iewogo gik ma inebro hinyi, to you can decide not to pay tax in a different way. Nwang'ama don lecture tanyalo lecture gi kaka inyalo
inyalo dagi chulo sirkal pesa. Staff sirkal of that money magi kwalo ni. Okay. To rowere gi kanisa ka koro watieko. Rowere to nyaka be guided, give values, even their action. Gimoro amora ma gitimo nyaka gibed guided with some values. This crowd mentality to seche moko ok nyal tiyo. Mata wacho ni gadiera. Nikech ka ji osero kata wan bishop keto a crowd. Ibiro do kakoro pogore. The way makoro mentality do behave en gimoro ma is psychological behave. Omiyo ng'ato ng'eyo ne destiny mari as an individual to chal nade. Okay. Kidhi a crowd, what is your own destiny? Mana kaka nyithindo kadhi e school, ng'ato ka ng'ato ichulo ne fees individually. Kendo kiriembi individually. Omiyo waway how we want to exploit our potential. Nyathi ka nyathi ong'eni ere gima anyalo timo maber. Mondo yud support. Ni an kata mantie ni an anyalo mae kama anyalo timo maber ye moloyo. To area potential marino Emma needs to be supported by the society. Okay. Mogik ne jodolo kain. Jodolo to nyaka wacha diera. Timo be nyaka nyisi. Nyaka nyisi ne wan gima wachono be wayiego. Kik wachamo asoya kwa kum jogi. Akwayo ujo wete wa kik wacham asoya. Asoya ema ketho nwa tich. Dwaro malang. To wachunguru kuma diera waweuru luoro. To Nyasaye bende biro chung kodwa motegno. Okay. Erokamano ahinya. Thank you. The Right Reverend Professor David Kodia mar SK Bond. Erokamano ahinya kuom seche gi go kodwa mbaka e buch jopiny ka gi weche maler misenyisowa e piny ka endi. Koro mane ka molore chenro marwa mar buch jopiny antiere ka Wilson Ochuka jaka Boch Kobita kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga Jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Unindo maber jokama. Ayie. Bishop. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play